Nikelo Nyakaramogi rowere ikwayo mondo donje pur niang' ka bende juogi giti gi lony kod riekni manyasani e kit pur margi. Ka giloso romo makende mar nyisruok mokelo jopur kod jokanyo e sekta mar pur niang' pacho kae boma ma Kisumu, jotelo sekta no oyango thuolo mathoth sekta no ma rowere nyalo tiyogo mondo mi giyud sir kuom joket mwandu. Gijiwo mondo ket maino e lony manyasani e chenro mar pur moriwo tiyo gi wang' dede mar drone e kwano kod chiwo arita ne cham e puothogi, kuoyo yedhe e kind mamoko. We've created this platform to make the youth interact with the sector, look at the challenges that are there and possible solutions. We have a prize for that. The winner will be gifted with some money that will enable them now progress with the solution, and we will also introduce them to investors who will be able to invest on the various technologies that they are showcasing. Jana wakwa mono donje e migao mar puro niang' ni nikech gibiro bedo gi yore mathoth jodongo makata pesa gi ne lal kat ogeng'eyo ga gilu tan gi. Wayudo ni koro vijana gi osebedo gi rieko ma ng'ato nyalo luwo go tan ne koa e puodho nyaka factory, to kendo yore mana manyien bende makoro ginyalo kuoyo go kata mana chemicals e puodho maok gimanyo jotich mang'eny makawo gi pesa mathoth. Koseket bagas mawuok e sugar factory to ka koth ochwe to pi mawuok no dhi e aoche, odhi e puothe to wang'o crops, to moko ka ji omodho iyudo ka dhano tho kata livestock tho. Koro kawuono abiro ni inyalo kawo juice no ti iriwo gi bagas takataka mowuok e ginene ti crush tiriwo gi tiloso vermicompost, en fertilizer ma en organic. Tiere gimiluongo ni fintech technology ma ose landi ka kendo waseneno. Ma dhi konyo jopur ni gidhi yudo gowi kata ola e seche ma piyo piyo, kendo seche mok lew, kendo seche ma ginyalo konyrego.